Fred wadwa ni wapor wach ni matin. Thoe gi pod medo bedo mang'eny ahinya. To waneno nyawo moro ahinya e gima senior wacho disaster response ka. Nikech ing'eyo kit chal mar loch mar kor gwenge, the structure mar devolution, weche mag disaster preparedness gi management ni e lwet sirikal mar county. To budget bendi golo higa ka higa. Iketie pesa. Yes. Kendo ing'e ni that office obedo domicile office mar governor. Mana gi kamite neno. Jeyo sikoni korane governor nikech governor poko loso to be podoko nene. To kamoko dwa dhiecha ema koro warawi matin. Podo linda wananchi. Ingeni wan kaka wanene ka wateni atena kaka entiere. Mana kaka jeye nyisi dhano ma osewito ngimagi. King'iyo statistics mawuok kinde duto te yudo ka gini odwa betie mathoth ahinya siaka nikech king'iyo dwe mara abich king'iyo dwe mara 10 Victor higa mokalo dhano 3 ne jowito ngimagi mana bondo ka donge aya wang'iye matin chaki biro bende dwe chaki biro Oktoba dwe mara 5 dhano 2 nowito ngimagi game sub county mano pod wan mana Siaya ka ema omiwinjo ka wapenjore nekech ang'eni nok mar sa mano dhano 5 ma osekwano to bende mamoko ntiere king'iyo statistics go gigi thoth to actually king'iyo gitiwacho ni e higa mokalo dhano 20 notho Siaya e bugo mag kunyo mula Ramba mine 5 Gubeiwa ji 3 Alego ne nitie ji 4 king'iyo kanye kendo chande Ramula bende ne nitie thoe moko Rarieda ka bende nitie kuonde moko ma ikunye goldi ma bende jomoko notho dhano 20 Victor mano kodwa wan Siaya kende pok wabire mamigori cha gi mamoko to mana ka miwinjo je itenecha ni king'iyo chandruok mane timre Abimbo cha mane inyalo paro kokawo ndalo 3 chiegni dhi juma ka jok mane otho e bugo cha poko kony to mae ni do kama nyo timore mokalo ni nyaka seche 12 koro ikuonge ng'iyori ni an gima paro ni mane Siaya nyalo kuongo lindo mondi ne gin gima jogi to ka okwa kelo siasa igini ntiere county government ntiere national government kare chike mage ma MCAs lose a county assembly kech koth en gima dhano ng'eni biro ing'eyo ni kiyudo ka koka ng'ato moro wang'e kama sira osetimore kok idhi blame jopiny kendo sano koko go kori malich mokalo ni okwa bi yie mondo illegal mining otimre illegal mining matimore ni gweng'ni nitiere chief mong'e ni gigi timore ma dine ng'ato kan bunde kata chang'a e bugono inyalo pedhe ka guok machanga to ging'e dado kuma nitie jogi ong'eyo gima timore koro mae en system mo fail ma omiyo ndalo mo neno Lucy Kibaki chunye Nyasaye oket chunye kama okwe apani no oseketo kama chunye nitie no wuok tu mosuo samane wabedo gi masira ma Sacha Ngwan mano oketo mana no mako jatend migawo mar arita ndalo no George Saitoti gi ng'ute ko wacho Sacha dhano ochielo remo to penjo ni nyaka karang'o ma ubiro blame jopiny gimoro ni ka responsibility jopiny bedo blame ni ka gimoro osetimore ni koka wabiro geng'o gigi ni korka wabiro katwa sani kuonde mikunye mula gi nitie to penjruok mi penjori mula gi ka gikonyo jowa ka gintie adier kaka gintiere no county assembly kata mana jotendwa gi onge chike magi nyalo kelo manyalo tayo gigi mondo mwandu gi okonji nikech mula en mwandu to king'iyo joma kunyo mula gi kuonde mikunye mula gi ema dhier bedo timenewa ochalo ng'at modhi kunyo doa mondo mi odhi omuongo ok ditame nikech doa ne monyalo muono go doa simiti ok doyudi to ere kaka inyalo ketne gi luasi maber koro Siani emi penjori to county assembly kaigi onge ng'at manyalo kelo legislation mondo mi kik waring ni wachungo kunyo mulani tinyalo kunye e yo mane inyalo kete okenge mage bende ntiere mashinde man gi lony manyasani to gi puonjruok bende minyalo mi jok makunyo jomulagi mae sani neno ka giduto te ok giwuoye ng'ama wuoye onge Siaya chani gi women rep ma bende pano sechamo tama dek en chama dek yo chama di ok wadwa donje sani Siaya chani gi majority leader ang'o ma gisetimie gigi to ko gikor ka siasa to dhogi liet bebe
ok nwang' kaka ikonyo. Magi gin responsibility ma nyaka Josiaya biro tho maromo nade e kuonde mag mulagi. Jo Migori bende. Koro ma paro ni en gima yawo wang' ji sani, na mondo mi wang'i ni kik obi obed abeda gima josiasa rito ka koro segik kama dhano ringi e liel. Ma koro gibiro kaka county dhi chiwo ginene sanduku goduma. Dhi chiwo sanduku goduma, ng'amo chiwo bende odhiang'. Sani koro girete ahinya ne kes siasa bende chiegni. Magi gik ma ok wadwa neno. Mae mamiyo Jay ne wacho chien kacha kane wachako, to pod gini chak duo koro yan ma wachi ni gima notimore Siaya cha county ma dhano ntiere ma wigi ler kendo konyo, nikech nyaka karang'o mibiro dok ir jopiny. Dhano 20 ok gin ji matin, Victor. Magi gin families, magi gin wuone ji, magi gin jok mane chulo ne jomoko fees, ne gin nyithindo, ne gin mine manyo kijende ma wawito kuondegi. Mae sa ochopo makoro nyaka Siaya leadership mar county government to leadership mar national government ka dipo ni gigi okony jopiny gikelo thoe to mondo ng'ini to wanyalo tieko gi yo mane. Erokamano.